Ramogi Juang yaure kendo machiegni. Ma en chenro mar piny odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich Ramogi Juang ka en tarik 29 dwe mar abiriyo higa mar 2027 dong' mana ndalo 10 kende to wachomo yiero maduong'. Ineno ka in kanye amosi ne oyaure ka intiere Sega ka intiere Boro kata ka intiere gwegego bende manyawita ka in Kisumu. Iwacho ni jogo bende mantie Nyamasaria yuduru mos okinyi ma kawuono gi jogo mane konde mag piny Kenya gi pinje maoko ma bende neno ka ni Toronto Canada kacha machiegni chenro mar piny nyinga Cleophas Oluoch. Oyaure nyako Ramogi Juang kamoro amora mineno wa okinyi ma kawuono ageno ni Ruoth Nyasaye oyaw ni piny e yo makare. Kawuono en chieng' tich abich matiende ni wachopo e giko juma kendo wachomo weekend. Ichano bago weekend mari e yo machalo nade. Kata kamano wan wakuongo wamiyi chenro marwa mar piny okinyi ma kawuono machakore sani nyakango mol kanyo saa 6 mar odiechieng'. Machiegni nyinga Joyce Odur. Joyce oyaure nyaklo fast. Kaun Friday wacho ni ka Friday chopo Thursday rito ga mana Friday ko chopo to koro ji doja doja weekend. Waluonge ni swaglaw. Ichiona. Achiu maber mak mana in. Achiu maber. Wuon Nyasero kamano. Koyo pod ntie, koyo pod ngich. Nairobi ka. Wanyalo wacho ni koyo pod leyo. Kata kamano to odok piny matin to pod entie. Odok koni. Kocha. Kiambu kumidake pod ong'eny. Kocha pod ong'eny. Waju Kiambu wacho ni podentie. Inti chio nade okinyi chio maber. Kendo wacho ni kauno dai waiko ne oganda maneno wa pile ka pile okinyi chenro mong'ith wacho ni chenro ma iye ler malong'o ahinya mar wantiere kaka watieko mana thum matin dire kanyo to twak wan go kae gi kacha ka waneno mana weche madhi nyime. Mana kamano Cleophas mana kaka iwacho no odiochieng' ma kawuono weche mathoth timore. Sani wadong' kod ndalo 10 kende to wadhi e debe. Waseneno ka mano jalup William Ruto e ng'wech mar laro Compton Kenya. Nitiere kaka nitiere omenda ge moko. Masani otame no konyal tiyo godo. Wanyalo wacho ni jo aduolno mar asset recovery atkotudore kod aduolno makedo kod mibadhi. Sani koro wacho no konyal tiyo kod omenda makama mano omenda manyalo romo bilion 200 makata en owuon no milion 200 no miye thuolo no chiw ler kaka ne yudo omenda makamano to tame. Weche gi thoth. Iwacho ni chieng' mane dayo dhogi mane twak mag jogo mala jolup jogo malaro Compton piny Kenya. Wach mantiere kendo mane onyedhore lela. Nowacho ni en jamoko mantiere gi milion 800. Wacho ni sane mana gi milion 600. 200 moko pod sirkal omako. Mana kaka nowache sirkal piny owacho mar Kenya koro ntiere gi omenda milion 2 ewi mwandu maneno go pile. Ngeke kosekawe jogo makawe gin mana mau. Kata kotenore kod weche go mag mibadhi nitiere lo moro buore Nairobi ka. Ineno apaya no mana mantiere Nairobi ka. Iwacho ni Mombasa Road kacha. Nitiere moro bende momakre gi bypass. Wiye kanyo nitiere lo moro kanyo mane ousi. Weche moko mok ni kare. Kendo maga achiel kuom mwandu mane piny owacho bende oyudo. En lo ma inyalo rang ni orom nade. Oromo siling milion 430. Odiochieng' manyoro omenda mane sirkal oyudo kowuok kuom wechego mag mibadhi milion 630. Mano tiende ni EACC tiyo e yo makare. Iwacho ni kotiyo makare timiye puoch gi pak. Iwacho ni kotiyo makare bende jomoko so e siasa tiwacho ni kata koro chakse gima timore kacha en gimoro makare kendo mane madhiloso twak okinyi ma kawuono twak mokwongo. Kopogore kod mano Cleophas aduol matayo yiere pacho kae IEBC bende oluongo jogo malaro Compton Kenya mano moting'o William Ruto mar UDA, Raila Odinga mar Azimio, George Wajakoya mar Roots Party kod Wahiga Mwaure mar Agano Party mar mondo mi gichop kacha ochiwne gi ler ewi forms mago mag 34A kaachiel kod 34B mano toka kwethno amara Azimio la Umoja ne ochwalo ng'ur margi ni IEBC ogoyo chapa otese mathoth mokalo kwan mago mag forms 34A. Ting'ene forms go mag 34A emindike duoko mag kata results mag ombulu go mag tend Kenya mano tok yiero. Weche mabende koro nyaka chiw ler makare mondo jo Kenya bende obed kod adiera ni IEBC biro tayo yiero maonge ng'ikruok kata chochni moro amora. Gima ntiere kaka ne waloso odiochieng' manyoro weche motenore kod arita kwe kod yiero. Iwacho ni e gigi duto wach mantie mapek en e kom achiel mano mar jatend piny Kenya. Iwacho ni jatend Kenya kacha ka ntiere ng'okni moro amora moneno oganda nyalo bedo ni onge kod kwe. Iwacho ni form makamano form 34A no en mowuok kuonde mag luto ombulu kacha. Kosendiki kacha ni jal mokwongo ni nigi ma mar ariyo nigi ma to ombulu no igoye mana picha form makamano tende miore
kuom jogo madhi lendo mag duoko mopogore opogore mag kombe mane ilaro ta inya ma 34 eni mane madhi wuok kacha kamigoe ombulu cha kama kwane cha mochop bure Nairobi ka koro mano nyiso ni en gimoro mapek ahinya kata ka wachno gole mathoth inyalo gole mathoth imedo kwan mamoko bathe to kogolo moko bathe tiende ni dhi bedo kod pogruok mag duoko kata kamano ang'e ni IEBC nyakoro chiw ler makare kaluwore ni ne giwacho ni kose go picha kata forms go mag 34A e kinde ma bende koro ni forms go mag 34B onego bed ni bedo generated kata igologi e forms go mag 34A. Wach mabende riwruogno mar Azimio la Umoja wacho no mano ok ler makare mabende gidwaro. Kata kamano wantiere kod geno ni IEBC biro romo kodgi e yo makare kawuono kendo gibiro chopo winjruok mar mondo mi ging'e kapo no forms 34 gima duong' mabende ang'eyo ni kelo chochni makama. Forms 34A gi nitiere kod wanyalo wacho ni security code kata gino mabende oket kanyo ma onge ng'ata manyalo chocho gigo mosendik kanyo. Chochni koro biro ni e forms 34B ma ponono iyudo kowuok e forms 34A. Ginti biro chiw nade ler margi be gintiere kod security codes ma orito gi e yo makare ma onge ng'ata manyalo chocho duoko makamago. Mage mang'eyo ni ler ma IEBC nyaka chiw. To IEBC ka dhi chiwo ler makamano wang'e ni jogo manie ng'wech mar laro komno mar tend Kenya mano koting'o Azimio wan kanyo gi UDA mar William Ruto wantiere kanyo kod Agano Party mar David Waiga Mwaure kachiel kod Roots Party mano mar Wajakoya. Raila Odinga gi kweth mare mar Azimio la Umoja nondiko oboke makamano ka gikwayo ler e wi weche mag form no mar 34A. Gima ntiere en ni romo makamano dhi konyo jochungo duto nikech wacho kata achiel ong'ur nyiso ni jok mamoko ka bende nyalo bedo ni oge kod kwe nyaka gik makamagi timre. Gima wang'e ni en ng'wech moting'o ji ang'wen man kata nyaka bede thuolo makare mar wacho ni mai gima ne wadwaro be ochopo yo makare. Tana miyo IEBC poch gi pak nikech nyaka sani gisechiwo lwasi makare ne jogo. Dichi manyoro no winjo kanyo kane uloso Chebukati kachiel koda jatenda kwach kich mapachoka mano DCI Kinoti kane uloso diochienga ma kata Kinoti no romo kanyo kod Hilary Mutyambai mochung'ne obila mapachoka ka irango kinde mane giromo kanyo owacho ni weche mosebedo ka kwako winjruok margi oselosi kendo osegogi pase yo makare kendo koro gine yo moro ma owinjore gibedi. Mano gimoro ma nyawacho ni en gichiwo singo ne jo Kenya ni yiero ka dhi chopo migepe duto motenore kod yiero dhi bedo kacha ka timo tijegi yo makare. Obila ko winjre kod duol matayo yiero obila monego bed ni chwalo rito kwe gidhi time yo machalo nade. En okang' moro mane gikawo makare hinyo odiochieng' manyoro. To kopogore kod mano Cleophas wach machielo mabende wabiro twake kawuono e chenro mar mbako rom mbaka mabende wabiro chwalo ne joneno magwa nyaka e kor gwenge mapachoka en wachno motudore kod wachni mar yuko jamna imake yuke mar yuko jamna yuko jamna no nyaka walere yo nyaka watema twake wiye kalure ni sani koro wadongo ndala par wachni mar yuko jamna nyalo miyo jomoko loko pachgi kotudore kod jogo ma gidhi luto ne ombulu kosang'o matimore kalure ni gwenge wa masani jomoko wacho ni koko yuk na jamna to ano kanyal winjo kata gimiwacho ma en wach marach ahinya kendo IEBC ang'e ni okoyie kod wachni mar ponono miyo jogo madhi luto ombulu omenda inyanya to e kindegi mag siasa. Nyakora moge yo nyalo peri ko jamna ni nango samoro kama ntiere kanyo nyingi opogore ntie jogo ma wacho kanyo ni tiekri koda sani lafi dhia mana kako wache kanyo jogo ma wuok e gwenge ma opogore kopogore gi mano nyakora moge jango abiro nyaka e kaunti mari kanyo wapinje ni bende jo siasa gi yuko ni jamna tin mi yuko ni jamna ni bing'e ni en tok ratero kata en tok chik mondo jotelo makamago mamanyo ombulu obi kacha kendo yuk ni jamna makamago wacho ni macha koro gibet ema donjo wechego mag mibadhi ka wacho ni miya soya mondo mi dhi gone gi ombulu jomoko be luongo ni gonya sani ng'eny ahinya e kor gwenge mi wacho ni koro gonyo ni bende omiyo node oduono e bengi nyakwara mogi jwang kapok wachopo kate node gi wechego mag yuko jamna masani wacho ni node bende nok e bengi kaluwore ni josiasa okawo node makamago dhi go campaign kaluo kata e bombe mantiere pacho kae ang' wabedo kanyo kod ng'ejo thumbe windi kelwa kanyo kod Joyce Oduor kaka wadhi bedo kod Sam Clement mabende en jathum wadhi ng'eye matut ni ento ojaluo makanye thumbe nochako karang'o sigana mar en mane ikete mana ka ichako tudore kod Ramogi TV wantiere live e YouTube kachiel kod Facebook mar Ramogi TV ikonwa kochako sani yudo yo machalo ineno wagi ng'a
tineno waka in kanye e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono warwakni machiegni Ramogi TV ntiere kacha Facebook, Twitter, kachal koda Instagram. Man bende okadong' chien nimar pod antiere kanyo at Clever Watch e Facebook, Twitter, kachal koda Instagram gi TikTok maga duto. Nyakona Mogi John kochakore twak mokwongo kama bende wabiro wuoyo e wechego maga kao mwandu kata ma bende josiasa oyudo e yorno mar mibadhi kaachiel kod e chenro mar mbako oromo kama bende wabiro twak e wechego mag yuko jamno. Inyisowa ni nenowa ka intiere kanye, ichwalonwa penjo kata ote moro amora e yorowa duto te mag tudruok. Ka an bende itudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok kacha bende antiere e yuda @JoyceOduor_. Machiegni nikech ma en ropiny. We wakwong wayuda weche manyien. I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IBC to conduct and deliver a free, fair, and credible 2022 general election. Machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Higni 5 nyaka ne nega mane en jatend lony manyasani aka IEBC Chris Musando, familia mare pod rito yudo duoko kowuok kuom piny owacho mar yango gima omiyo ne oneg wuodgi kod ng'at mane onege. Familia no wacho ni kata obedo ni piny owacho ne osingo timo nonro, onge ler moro amora magiseyudo. Kaka jafwambo marwa George Batilero, familia Musando rito gi geno ka penjo en ni nyaka karang'o. Lifunga kobiero e kaunti ma Siaya ema wuod Kenya manoramo ni yiero ma 2017 ne dhi bedo maonge kuo mar ombulu oninde. Christopher Chege Musando. Higni 5 nyaka ne mudho maratipo im ngima Chris Musando. Onge ng'ata mosemaki kata moseluong nyinge kaka chich e nek magalagala no. Ka familia mare pod rito duoko ni to ng'ama ne onego Chris Musando to nonege nang'o. Tarik 28 dwe mar 7 higa 2017 mana seche manok bang' wuok e twak mar televisen kama ne osingo ni onge yo moro amora mane nyal kwalgo ombulu e yiero mag 2017 emane obedo twak mane familia mar apisano mane ochung' ne weche mag lony manyasani ICT ka IEBC ne onene mogik kane pok lendo mar lal mare okwako ute fwambo ka ng'ama ong'eyo ndache onge. Bang' lendo no, menyo ne ochakore. Menyo mane ochwe chopo familia mare nyaka kar kano ringre joma otho ma City, kaka ileronwa gi owadgi Peter Musando. Koro si wachako gore simu wacho ni yawa. Ogo simu ka orega ne wuodhi ne mochari City mochari mondo dhi ne to dipo nen Chris ma jogo nego keto kanyo. Adiera kane wadhi ana madonjo mokwongo ni weura donj mondo confirm ka en kana donjo kana go waga ni aloka duga chiti yawa donjuru nene. Kata obedo ni joluo wacho ni piny nigi raba, lit mar tho Chris Musando otamo rap piny rucho higni 5 e chuny familia mare. Gino mako mama matek kabisa. Momedo tuo idende mang'eny kabisa. Ma en ng'ama tin seche matin otho. Kech tuo koparo wuode no odhi omedo bedende obedo marach kabisa. Mobene no penjo ker moduor Uhuru Muigai Kenyatta ni nyisa uno nego wuoda ni to onge ng'ama oseduoke mama osebedo ngima rach kabisa. En ng'ama odak mana yath ka onge yath to tho. Lakini higni 5 mokalo nyaka ne Chris ka itire ma osuptal kowuok kiny pod oywaka. Lidno pod omako chuny nyithi Chris Musando manoweyo katindo ma bende rito ng'eyo gima omiyo ne oneg wuongi. Kane ne Raila Amolo Odinga odhi limo gi Nyayo Embakasi ne gipenjo
moluora ila molodinga nto baba no negnango gino poni e chunygi nyaka sani wakwayo mondo nyithindo go bed kod kwe mondo mama bed kod kwe bene sirikal njene ngam no nege ne en ngane kwe biro bede chunygi ginyalo ng'uono. Kata obedo ni piny owacho kokalo kuom mane en jatend obila mag okwach kich Ndegwa Muhoro ne osingo mar timo duto mar yango jogo manonego Chris Msando, nyaka chil kawuono duoko pod onge. To kata mana chich achiel mosemaki kitudo gi nek makamano bende onge. Familia mar Chris Msando koro penjo ni kare bad piny owacho miwacho ni raborani. Ere kaka ok onyal chopo kuom jok manonego Chris Msando? Kane onodhi bolo wach mane ofilne sirikal ma Kenya do yigo mondo luong jo Scotland Yard kata luong jo FBI mondo bi okonywa e timo uchunguzi ni. To jatend DCI maneno wa Mr. Ndegwa Muhoro no wacho ni wan kod kich kwach mabeyo mong'e timo uchunguzi maber kabisa. Okodwa konywa oko. Ne wang'eyo ni kaka nowuoyo nodhi konyowa mondo wayud ntong'ano manonego Chris Msando. To ng'ama nonege ni gilarang'o. Nyaka kawuono pod ok awinjo wachno. Kakoro piny Kenya ikore ni yiero kuom Peter oonge mor. Kata kamano en gi kwayo. Piny ka ong'eyo mondo odag nyaka chieng'. Itimo kosa ni ng'ato gima liche ka notimore nwano. To duogo uleng. Sani koro kochopo dwe mar 8. Wadhi dwe mar 7, wadhi dwe mar 8 yiero. Kata yiero no ok ane gima biro konyago. Kura rabo goyo. E dala gi Lifunga Kobiero, min Chris Msando wacho ni kuome to mar wuode en mudho moime nyaka sani kendo kelo ne songa maduong' e chunye. Atuo ma adak go yuak an yuak e madago ka yuago udano. Kata obedo ni ndalo osekalo mang'eny, min Chris Msando mabende osebedo kod del malit nigi kwayo ka kwayo mare en ni mondo ng'ato wuoge oko nyise ng'at manonego wuode kod gimomiyo ne onego wuode. Adwaro ng'at manene onego Chris. Gima nonego Chris adwa ng'eyo. Kata ka Chris nokwalo gir ng'ato, to gima ne Chris okwalo no, owachna mondo aduok. Ndalo 1826 sani nyaka neneg Chris Msando, kendo piny owacho singo mar yanga dieri mar tho mare ne jo Kenya. Bede migepe matimo nonro pod oling kama tuo. Penjo en ni to en ng'a mani kod duoko mar tho mar Chris Msando? George Bati, Ramogi TV. Wantiere kod geno ni penjo makamano mar ni ng'a manonego Chris Msando ibiro duoki kendo familia no biro yudo ratiro margi e yo makare. Akawa dhi mbele en ni duol matayo yiero e pacho ka IEBC koro chano romo gi jolara kom jatenda piny Kenya mar mondo mi gibeda kod lalruok e wi ng'ur moko mawuok e wi chenro mar chapo oboke mag oro duoko mag ombulu. IEBC ogolo milome makama bang' ng'ura mane ochwala kod riwruok mar Azimio la Umoja mane wacho ni IEBC ochapo form mautisi ni 34A mathoth mokalo kwana. Kaka Chris Owino lero, Azimio la Umoja wacho ni okang' makamano nyalo miyo kuo mar ombulu bedo. Kar seche mag onyango chieng' tich adek jumani, ndege mar piny Egypt ne omole paw ndeke maduong' ma JKIA. Otese mag goyo ombulu mag jolar 10 piny mag counties 18 ne owuok e piny Greece, ranyisi makende ni ikruok ne yiero maduong' mabiro ochopo e ng'iende. Kata kamano, jalar 10 piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga to nigi ng'ur manyien e wi ikruok ne yiero mabiro. E oboke margi ne IEBC, aput matayo campaigns mag Raila e yiero mahigani owacho ni e kinde limbe margi e piny Greece, e kambi magoyo chapa otese mag yiero mabiro, agents magi ne ofwenyo ni IEBC ne ogoyo chapa form 34A ariyo machal. Azimio medo wacho ni bang' penjo, IEBC ne oduokogi ni form 34A mamoko mane ogo chapa idhi miyo agents mag jochung', joneno mag yiero, ute fwambo, kaachiel gi bao ne jopiny e dheot mag polling stations. Kata kamano, Azimio ne okorwako duoko makamano.
Azimio bende oyango ne gifwenyo ni IEBC okidhi goyo chapa form 34B mar yango duoko mar jolar 10 piny e yiero mar dwe manyien. Kaluwore gi obokeno, IEBC ne onyiso Azimio ni form 34B okochuno, kendo mano emomiyo ne gionge kod chenro mar goyo chapa forms makamago. Tend Azimio la Umoja koro dwaro ni jakom IEBC Wafula Chebukati oluong romo kod jolar 10 piny duto mar twak ewi weche ariyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E gino manenore kaka yo mar tieko ywaruok e kindgi, duol matayo yiero e pacho ka IEBC kod tendo bila ogolo twak ma kanyakla kendo singo mar tiyo kanyakla e rido weche mag arita kwe e kinde yiero mabiro. Jatendo bila Hilary Mutyambai oyango ni gisetieko ywaruok manyocha ni e kindgi kod IEBC e wi jopiny Venezuela adek manyocha omaki kod ramuon moko mawinjore ti godo e kinde yiero. E komachielo jakom IEBC Wafula Chebukati wacho ni negiseyudo malingling ni nitiere josiasa moko manyiewo opande mag jopiny. Ne osingo mar kawo okang' mager ne josiasa ma ibiro yuda kanyiewo opande kuom jopiny. I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IEBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. Finally, with regard to investigation revolving around electoral stickers recently imported into the country, I wished to inform Kenyans that the matter has been resolved. Today's meeting, as you all know, arises from the issues about the stickers. As the IG has said, that has been resolved. The issue is settled. And going forward, we have committed to work together. And if there's any issue, we shall discuss as the National Police and as the Commission any issue affecting elections. So we appeal to Kenyans to turn up in large numbers and exercise their democratic right on the 9th of August. It also come to our attention that there are some people who are going around in a few areas buying IDs from voters. That information we have passed over to the Inspector General of Police, and action will be taken on those individuals who are going around buying IDs from Kenyans who are registered voters. We appeal to Kenyans, please don't sell the ID, don't sell your right, your democratic right and constitutional right to vote. Duol mochung' ne chano osara mag jotij piny owacho SRC owito oko chudo mabalang' mayande imiyo jod bura e kinde magi yuoro e twak e od bura. Magi mana moko kuom lokruok kama duol mar SRC koro yango ni ibiro kete tim chakre tarik 9 dweni. Lydia Okeyo nigi lerno. Jakom maduol mar SRC Lin Mengich olero lokruoge ma otim ne chenro mar chudo mar osara ne jotije piny owacho manie lemo mag tele pachuka. Lokruok makamano miyo gol oko omenda moko mabalang' mayangre ni dhi duoko ne Kenya omenda maromo silings milion 18 juma ka juma kod moyo silings bilion 1 higa ka higa. Sitting allowance for plenary sessions in Parliament and county assemblies is abolished and ceases to be payable. Number 5, transport facilitation benefit in the form of a car grant for state officers is abolished and ceases to be payable. SRC benolando ni jod bura go meting mawinjore bed negi kao kaluwore gi dwaro mar chik. Roles that were evaluated at that time were, you can call it transitional. We were still like operationalizing the constitution. The roles as provided by the Parliamentary Service Commission, just like every other employer would provide the GDs, came out with some clarity in terms of the job description, the requirements for delivery of those roles, and out of what we were able to assess and evaluate, there was a movement in terms of the points. Consolidated salaries has been deconsolidated and itemized into basic salary, house allowance, commuter allowance, and salary market adjustment. Number 3, the roles of the members of parliament, county executive committees,
and county speakers are upgraded as a result of job evaluation. Jod bura mag od bura mamalo kod mago mag county dhi medo yudo mbalang' mag kaka gitimo wuodhegi kaluwore gi dwaro mag tijgi. Plenary sittings, because that was already consolidated into their pay. At that point, we had made a decision, the commission had made a decision to abolish, and that's why they went to court the last time, and they decided, because the court withheld, they continued paying themselves the sitting allowance together with the pay that they were getting, of course, together with the committee allowances. E lokruok ma kamano, jatend piny Kenya biro chamo sara maromo shillings milion 1.4 dwe ka dwe, kamano riwo koda ka omenda mbalang' mag ot kod wuoth. Jalup jatend piny Kenya biro yudo sara ma shillings milion 1.2 ka jotend migepe koda ton jener yudo sara ma shillings 924 mago riwo omenda mag ot kod wuoth. Speaker mar od bura mamalo kod mar Senate moro ka moro biro chamo sara maromo shillings milion 1.1 dwe ka dwe ka jolupgi chamo sara ma en shillings 928. Jo od bura mamalo kod mago mag Senate moro ka moro biro chamo sara maromo shillings 710. Jod bura ibiro miyo omenda maromo shillings milion 7.5 mar nyiewo nyamburko ma injin mare ok okalo rapim mar lita 3. Korka kungo nyamburko mag jod bura SRC oyango ni maromo shillings 356 525 biro migi dwe ka dwe. E ute bura mag county, speaker dhi yudo sara maromo shillings 525 dwe ka dwe, kod hola mar nyamburko maromo shillings milion 4 kod mar ot maromo milion 20. Jalup speaker dhi yudo shillings 216,563 dwe ka dwe, kod hola mar nyamburko maromo shillings milion 2 ka hola mar ot en shillings milion 3. MCA dhi yudo sara maromo shillings 144,375, hola ma nyamburko maromo shillings milion 2 ka hola mar ot en shillings milion 3. Lokruok ma kamago unjore ochak keto e tim tarik 9 dwe mar 8 higani. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jalup William Ruto eng'welaro komten piny Rigathi Gachagua oyudore kamarach tok doho ng'ado ni piny owacho ong'wan omuom mage maromo siling milion 200 mayangore ni ne oyudo e yor mibadhi. Doho ka okang' makamano bang' yango ni Gachagua ne ok nyal chiwo neno mar nyiso ni omenda go gin mane oyudo kokalo e yore mag ohala. Simfros Okinda nigi lerno. Ing'eto mare jayal bura Esther Maina ong'ado ni Gachagua ne ok olero ne doho maler kaka ne oyudo omenda no maromo shillings milion 202. Gachagua men jalup William Ruto e piem mar laro komten piny Kenya koridhi ma mwandugo ma itudo gi mibadhi. Jal bura yango ni Gachagua ne ok opedho neno mar nyisa diera ni omenda go owuok e ohala mar mwandu mopogore opogore mane ouso ne piny owacho kaka ne onyiso doho. Gachagua ne ok olero ne doho ni gin mwandu mage mane ouso ne sirikal mondo mi oyud omenda no. Bende onge oboke manyiso ni Gachagua ne ni kod winjruok mar orak gi sirikal mondo mi ochiw mwandu. E higa mar 2020, doho ne ogolo chik mondo mi geng'ne omenda Gachagua maromo shillings milion 202 e agulu mare mar bengi. Chakre kanyo, nonro osebedo kadhi nyime. Bura ne omaki kod bad migao ma ochung'ne luondach mwandu mag sirikal mane odino ne aguchege 3 mag bengi mane yango ni omenda ne thoro donjo e yo makelo chich e kind higa mar 2013 nyaka 2020. Bad migao no nyocha olero ne doho ni Gachagua kod ja ohala wadgi ma oyangi kaka Ann Kimemia matiyo gi nying ohala mar Gen Enterprises Limited ne ok nyal lero malong'o kaka ne gikuno maromo shillings milion 202. Gachagua wuon bende koro wuok oko ka oseyo ng'eto. Gachagua wacho ni chalo ma jayal burano onindo nyakonchiel e ng'eto mare. E oboke ma ochwal ne ute fwambo, Gachagua wacho ni obiro chwalo ng'ur e nyim doho mar apil ni maro neno ka gima ne ok omiye thuolo mar chiwo neno mare. E twak mar dayo dho jolar komten Kenya, Rigathi nyocha omako chung' motegno ni en mana kod shillings milion 200 e agulu mare kendo oonge omenda machielo ma ilieko makagi kacha.
nyocho yuak ni none e yo ma ok ni kare. I don't have billions. I have 203 million into that account. And that is part of my wealth. I'm worth 800 million minus the 200 they are holding, another 600. And I'm a man of principle, and Uhuru Kenyatta knows that. I respect my conscience. I will never be intimidated. And I can tell you, many governors today supporting Azimio is because they were blackmailed like me and they gave in. Kopogore gi midhiero ma ojuko Rigathi Gachagua, komachielo duol makedo gi mibadhi EACC bende oduoko lob sirikal mayangore ni ne oyaki e kar dak ma Cabanas mahao eka achiel. Lobno manengone romo siling milion 430 mane ochiw ne ng'at machielo ataro mar chik e higa mar 2006 kod komishona mar lo machon Sami Mwaita ema koro EACC oyango ni oyudho kendo duoko ne piny owacho. Doho mawinjo buche mag lo kod aluora ema ogolo ng'eto mar yango ni lobno owinjore duokne piny owacho. En lo mane oket thenge mondo bi otigodo e yawo apaya ma Mombasa Road kod Eastern Bypass e aluora ma Cabanas e boma ma Nairobi. Kweth mar Azimio la Umoja Wana Kenya koro siemo wang diuruok mar Kenya Kwanza motelie gi jalup jatenda piny William Ruto kuom nyayo siasa mageto miyo jopiny luoro ahinya to e kaunti ma Nakuru. Raila Odinga kod jalup ne Martha Karua otelo ne campaign mar Azimio e kaunti ma Nakuru kama gikone jopiny mondo orangi gi wang maber ni mar gin kod chenro makare mag bero ngima jo Kenya. Odinga Karua notelo ne kweth mar Azimio tero kisera Nakuru. Kawuoth nochakore Elbagon, Njoro, Shabab, chuny boma Nakuru ka bang' ne gitieko twak gi alap ma Kisulisuli kuma ne Odinga gilange ochopoe to kuotho kuom okang' maromo kilomita 5 gi tiendgi kendo ka gifayo ne jopiny. Mano e kachung' od bura ma Nakuru West. Sasa leo tunalauncha Nakuru inaitwa the Freely Movement. E kinde no Odinga no chiwo sie mager ni kweth mag josiasa madhi nyime gi siasa mag miyo ogendini mamoko luoro e wi yiero mabiro. Nimesikia wengine wanatoa vitisho ati ukipiga kura namna hii wewe utahamishwa. Ati wewe utaona cha mtemakuni. Wewe ni nani? Nakwambia nyinyi kwamba leo hii mko chini ya ulinzi wa serikali inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Tarehe 9 na msitishwe. Mimi nasema msitishwe. Mtasitishwe jiji. Msitishwe. Mtachagua baba ili awaletee amani. Nani atachunga mali yenu vilivyo? Nani anatupatia elimu ya bure kutoka primary, secondary na university? Leo hii tumetembea, Mheshimiwa Rais Raila Odinga ameonyesha kwamba ni mtu wa chini. Ametembea zaidi ya kilomita 5 ili kuambia kwamba anasikia uchungu yenu. Odinga no singoni piny owacho biro rida litakwe kinde yiero mana ja Kenya moramora okohim kuma odakie. Kweth mar Azimio kata kamano no kono jodak mana Nakuru mondo neni obiro yiero jotelo man kod chiema kare kendo maleu mag kod chini mibadhi magi wacho ni osebedo kamieno jotelo mag UDA. Kesi yake moja imekatwa kwa mahakama kuu kule Nairobi. Ameambiwa ile milioni 200 ilikuwa kwa account iende kwa serikali ni mali ya uporaji. Lakini kesi bado sababu wako na kesi ya kupora bilioni 12.7. Mimi nakuuliza, ukiangalia hiyo timu na uangalie timu ya baba na Martha, ni timu gani utaamini kulinda mali yako? Pita tarehe 9 mwezi ujao, baada ya siku 11, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Esichoko bende kaka okang' mar ywayo jopiny modhuro chieng' yiero, Odinga notelo ne lange mar sidha yanga chenro makende ma otisi kaka Firimbi Movement mabiro neno ni jo Kenya duto karomgi
maluto ombulu ne Odinga tarik 9. Chenro mar Azimio no koro ibiro dhiro kendo tego kuom thuolo mandalo 10 modong' nyaka tim yiero. Mwisho watu asubuhi waende wapige kura. Ni vizuri. Rauka. Waende kupiga kura. Sawa. Kama rauka namna hii. Ukiona Ruto unapiga mara 3. Ukiona Gachagua unapiga mara 4. Gachagua ni hatari zaidi. Na baba anaingia round 1, 70%. Tuko pamoja. Kweth mar Azimio ka gimanyo ombulu maromo 1,000 gi wiye kaunti ma Nakuru okonjo pinyro kod nyaka giko tarik 9. Kata kamano Raila Amolo Odinga kod jalupne Mikai Martha Karua okonjo piny ma koni mondo gibed mabor kod riwruok mar Kenya Kwanza motelo kod Ruto giwacho ni kinde duto osebedo ka gichiwo singo ma nyalo konyogi. Odiochieng' ma kiny Odinga gi Lange ochimo kaunti ma Machakos. Eric Owenga, Ramogi TV, Nakuru County. Jalup tend Piny Kenya William Ruto owuok tung' mosuo kod jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta kuom luongo nyinge e rombe mage kendo jiwe mar mondo mi oset ombulu ne jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e yor kwe ma ok odonjore gi chenro mage. Ruto mane seto ombulu e masawa mar Kenya okono kwetha mar Azimio mondo owere gi IEBC otim tije. Walter Nyambaga nigi lerno. Mana kodong' ndalo manok to jo Kenya yiero piny owacho manyien. Kweth ma Kenya Kwanza medo gedo masawa mar Kenya. Ka Kenya Kwanza ogo tach Meru County, Tharaka Nithi kod Embu. Gai mar UDA William Ruto okawo thuolone mar ke kod jatende Uhuru Kenyatta kuom nyosoko wang'e kako ni ok en jadieri. Mimi naona rais anajaribu kugombana na mimi. Mimi namwambia rais, please my friend, wewe aushindane na mimi. Wakati ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama na wewe, nilisimama na wewe. Nikakusaidia 2013, nikakusaidia 2017. Sasa wewe hausimami, wewe unaniuliza maswali mingi ya nini? Mimi wanajaribu kunihangaisha. Walinishitaki, wakaniweka polisi, wakanifungia. Leo wanataka kuninyang'anya pesa yangu. Hata ukinifunga, mimi na watu ya Mount Kenya hatuwezi wachana na Ruto otiyo kod thuolone thung'o kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo owere gi duol mar IEBC ota chenro mage ma ok oket nyagete mathoth moketne. Ile inabaki ni nyinyi tarehe 9. Na ndio nimekuja kuconfirm. Tunachagua William Ruto kwa sababu yako na agenda ya kusaidia wananchi wa Kenya na kusaidia sehemu zilizobaki nyuma kama hapa Tharaka. Kenya Kwanza chiwo singo ne jodak ma Tharaka Nithi, Mbeere kod Embu ni gin kod chenro mabiro gero chumi kod tije ne ojende. Tarehe 9 mwezi wa 8 ile manifesto tumepanga, tumesema agenda yetu number 1, tunapunguza gharama ya maisha kwa kusaidia mkulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,000, tuzalishe chakula ya kutosha ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa.